Popolentana tainya bende twak man go sani mara keyo dongruok e kor gwenge kaka itime siasa nyaka go mane mokwongo wan kaka oganda luo ka ok en Raila nyaka support Ruto tam mar ariyo nyaka oyudi nikech wan gi perceived enemies ma ok dwar ni joluo itimo amora mana ka Israel gi Iran gino gidwaro kata gima timo onge boda mariwo kod gidwaro joluo gimoro amora. Koro sani onge apology moro amora mar kawo dongruok from government. Nyocha omiwa minister ma finance ma paro osekonyo moromo tadwa mondo otim much more without apology. Minister mar energy Wandai nyaka tim much more without apology nikech sani king'eyo Kaluowa an ward awacho ward for example and still penetration must in ward na is less than 10%. While nyocha winjo ka Moses Kuria e TV what ne en Gatundu South still mantiere 99% or kaot kidhi Juja ka kia Juja kidhi Gatundu ntie ndara mar lam ma en 22 km ase riembe inya riembo michope kore mi pad bene chuny ndara mi cham lunch mi tie ka gari ma poko gugire ko which means kana molose lam kana mtu kama luwe onge to one distance ma 25 km ni bor sana and almost from Kisian nyaka Ndori, from Aero nyaka Kisumu, from Rodi nyaka almost Lewa mano lama onge gari moro maluwe but kidhi ndara makadhe wuoda mi uli riat nyaka kuwuonda nyaka kichomo Uriri geche kadhe 100 per day but en pod en maram road mibuogo gi maintenance ma county gi those kind industry so my manyako unapologetically nyaka yuwa dongruok from national government to Kaluo without apologies nikech sani otikol ngene kata kidhi kama ji madhe komo to jeso na boro tikichaka gachiel nyaki madh mang'eny piyo kata bilo kidhi aboro ka koro sani nyaka tem kabisa wakao mang'eny kabisa wakacha bilo central otherwise kajogo odego kae ni pon kiwacho broad based sani ge siasa bade Ruto tia ngwa wale Ruto kuwila break gidhi kao pesa ka gitere ground wayud ndara wayud stima mototo 7 koro kwacho kuwila break chande anela erokamano wakawa ne ote moko kae kata baga duogo yudo wach mogika achiel kachiel wanyado ne otego mago modonjo kawuok e mbui mar Facebook ero